interfering with the press freedom. Gavana Makueni Mutula Kilonzo Jr. medo seyo piny owacho mamalu kuom deko chwalo pok omenda ne kaontis. Mutula wacho ni sani koro chunoge mondo gikaw omenda kowuok kuonde mamoko mar konyo nyithi kata jopuonjre. Kolero ni piny owacho ka ok oruyo chenro makamano to dwaro mar piny owacho mar rwako nyithindo duto e okang' machielo mar somo mano 100% transmission ok bi nyalore. Mutula ne loso e sama nochiwo sir mag somo ne jopuonjre 100 mawuok e anyuola mochando to notimo maber e penj KCPE mano mahiga mokalo. Kuna kitu tumesimamisha kwa sababu nimesema national government anatupatia pesa ya miezi miwili. Kwa hivyo kuna maendeleo yamesimama mahali ili muende mkasoma. But even at national level, we must review our policies. These schools belong to us. These schools are so expensive. We must find a better method of educating our children so that this education does not become a preserve of people with money. It's criminal. It is discrimination. And therefore, I'm asking national government to we cannot function when counties don't have money. We cannot function when bursaries have no money.